Koso bedo gi ng'eyo e kind rowere e weche mag nyodo en achiel kuom gigo moyangi ni thoro jiwo lweny mar kedo gi gamo yie mohiu e kind nyithindo manyiri, landruok mar kute mag ayaki e kind rowere kod lwenje mag kit chwech e kaunti ma Homa Bay. Sirikand kaunti ma Homa Bay komakore kod riwruoge mag ji giwegi osebedo ka makore kanyakla mar duoko piny midhiero ma kamago, ka bende giwacho ni ma osebedo ka lando tuoche makelo pek ne rowere, ahinya to mago manyiri. E romo kod rowere e kaunti ma Homa Bay, jokanyo noriwo paro e wi pek ma rowere kale motenore gi weche mag nyodo, kijiwo mondo mi obed ka igo mbaka gi rowere kendo chiwo negi puonj e wi midhiero mikelo gi gamo yie mohiu, gamo kute mag ayaki e kind mamoko. Sexual gender based violence to gi HIV ni malo ahinya. Koro gima timore en ni ji onge gi information, yudhe gi onge gi information mondo ging'e ratiro margi kaka ginyalo geng'o yie mohiu gi sexual gender based violence kod HIV. Koro wan kaka migao watemo create awareness ne communities. Gima daher mar jiwo en ni wan kaka migao watem miyo nyithindo gi eki support mondo kik gibed gi luoro mar yudo services gi eki bang' yudo information, nikech kimiyo ng'ato information to konyal access service, iyudo ka pod nitiere discrepancy moro kanyo ero. Koro wakwayo ni nyithindo manyiri kachiel gi mawuoyi kik wabed gi luoro, wawuoguru oko ni mar wang'e ni magi gin ratichwa, wakeduru ne ratichwa mondo wageng' iye mag ohiu kachiel gi weche mag lwenje mag udi kaluwore gi weche mag nyodo. Youth ma chuo wayudo ni nitiere ratichwa ma osebed kirocho, to waluor mondo wanyal dhi yudo konyruok oko. Koro ajiwo yudhe machuo ni ka wakadhe okenge moroch ratichwa to wanyal wuok mondo wayud konyruok kaachiel gi resruok, nikech ka waling' e udi to wadhi fweny ni wanyalo hinyore.